ing'eni gima owacho ni basic commodities, gik ma ji tiyogo pile ka pile. Kinono maber tinyalo yudo ni osuru kuomgi thin. Gima timore ni warely on omo gi oko, tiende ni ok walos gi e iye ka kaka gige puothego, moko nyaka waom oko. Koro maino winjo bed ni waketo ni gigi ok omoko. To namba 2 gima be koro miyo gigi bechgi dhi malo. Kose om gi oko, titimo jo ohala katel mo winjogo, timo gimiluongo ni hoarding. Ka gikelo oduma sani, to kane orito dweche moko 2 mondo bei omed dhi malo. Mano bende serikal nyaka ng'i maber. To kaduoge kar pur kacha, wanyalo miyo jopiny inputs, wanyalo create environment, to gima lack en extension services. To nikech pur en gima oseduoke counties magwa owinjo ng'iyane ni to sani ka dheri tuo ng'ama thiedhi. Ibro dhi manyo ja black moro ma jagweng' ma oko jatij serikal. Gima owinjo gitim malong'o en bedo gi extension services malong'o makonyo jopur. Ema bro miyo ji neno ber mar pur. Kamano. To bende kapod wantiere mana e wechego mag pur, kata kapok wadhi e wechego mag pur e yo makare, wach machielo ma bende sirikal ma pacho kae ne ntiere godo mar mondo mi ponono ong'ada budget mar mane okete, mano budget mar hik omenda mar 2000